Thoth skunde anyato ma jopuonjre dokie pache counties mopogore opogore osero oboke ne jonyuol mondo mi kik chwal jopuonjre e skunde odiochieng' makiny ma piny Kenya hingo rapar mar Sabasaba. Kaka Jitho Mundi leronwa ma bire juma mar ariyo bang' jopuonjre wuok e yueyo mar half term. 1990 tarik 7 dwe mar 7 mano Sabasaba biro wuok tich ma juma chakore kendo somo winjo dhi nyime kaka pile skunde ma pacho ka. Kata kamano chal ka gima odiochieng' makiny chal biro pogore kaluwore gi ripode mathoth skunde oseoro ne jonyuol. E kaunti ma Nairobi, jonyuol e skunde kama oriwo St. Elizabeth, St. Jude Alisan, Hill Academy, Paddington School e kind mamoko oseyudo ripot mondo mi kik gigol jopuonjre mar chopo e skunde. Kisumu Hekima School, Makini School, Kisumu Junior Academy bende gin moko kuom skunde ma jonyuol oseyude ote mondo mi obed kod jopuonjre pacho. Kata kamano e thoth skunde mag piny owacho, thoth jonyuol pok oyudo ote moro amora, ranyisi ni jopuonjre kiny nodonji e skunde. Nyasi mar Sabasaba ma higani biro mana juma achiel bang' jopuonjre wuok e yueyo madundo mar half term, ka bende otimore juma ma jopuonjre mag grade mar 9 owinjo bed ni idhi nyime kod oro kwayo mag donjo e sekondar mamalo. E kinde ma okalo, ng'anyo madongo oseneno ahinya to e bombe karocho chenro mag somo, ka kinde moko iro malungo wacho sebed ka ibayo madonjo nyaka e skunde. Judith Omondi, Ramogi TV.